Kwaduogi mago mag somo, wayudo ni mbalariany ma Meru, University of Science and Technology, ibiro yaw kendo tarik 9 dweni. Ma kaluwore kod oboke mane oor kod jakom mar duol matayo mbalariany no, Ngire Bosire Mwebi. E oboke ne Nyakwar Mogajwang' Mwebi olero ni duolno tiyo mar konyo Ngire Romanus Odhiambo dok e tije kaka jalup chancellor kapok odiochieng' ma kawuono rumo. Mabiro mana kinde machuok bang' jatend migawo mar somo golo chik mondo mi duok Ngire Romanus Odhiambo e tich. Odhiambo noriembe tich kane tend mbalariany no ne othicho oko kata nothiche oko tarik 27 dwe mokalo ka gilieko ni ok nochop ageta mar tije kaka jalup chancellor. Kata kamano, Odhiambo osebedo ka kedo mar reso tije ka okwer ni siasa ema norwaki e weche mag telo mar mbalariany no manomiyo itemo riembe e tich. Bang' tend kar tiegruok no ma Meru lando loro mare kaluwore gi ng'anyo mar jopuonjre e wach mar thicho oko jalup chancellor Ngire Romanus Odhiambo e tich, migawo mar somo koro golo chik mondo yaw kar tiegruok no kendo jopuonjre odhi mbele gi sombgi. E oboke mondiko ne kar tiegruok no, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ochiko tend kar tiegruok no mondo odhi mbele gi nyasi mar sidho kondo manopang tim tarik 11 dweni, nyasi mowacho ni obiro yuore kende owuon. Machogu wacho ni riembo e tich Ngire Odhiambo en ataro mar chik manotim mar rocho chenro mar sidho kondo manokayo e kar tiegruok no. Bende owacho ni yiero mar jalup chancellor manyien ma kojolo mar kar tiegruok no notim tok chik kendo en ataro mar chike matayo kuonde tiegruok ma pacho ka, mago majiwo nywando paro ma jatend migawo mar somo kapok okawo okenge ma kamago. Jatend migawo no koro dwaro ni Ngire Odhiambo oduogi e tich mapiyo kaka nyalore kendo owit oko yiero mar jalup chancellor ma kojolo mar kar tiegruok no. Tend kar tiegruok no bende koro chiki mondo oyaw kar tiegruok no kendo jopuonjre oduogi mondo gidhi mbele gi sombgi kapok ochopo tich ang'wen jumani. Bende osingo chugo duol matayo mbalariany no makoro biro dhi mbele gi sumo paro ewi yiero mar vice chancellor machielo ponono ni dwaro nitie wira ni duol matayo mbalariany no e sechegi kinde gi mar tich koro dhi karumo kogik tarik 9 dweni. Lydia Okeyo.